Jaramogi TV. Obila mag okwach kich oyudo liete mamoko 7 kod choke wi dhano e gweng' ma Kwa Binzaro e kaunti ma Kilifi. Machich ni nyalo bedo ni gin mag ji ma yande lemo e din moro magalagala. Kaka jafwambo mara Cynthia Onyango leronwa, jokener choganda koro ywago kethruok mar ratiro ne jogo ma owito ngimagi e chal makochno. E gweng' ma Kwa Binzaro e kaunti ma Kilifi, obila mag okwach kich oyudo liete, chok wi dhano achiel kaachiel kod chok lemb dhano achiel bang' le mag bunge fwenyo liel moro kendo nyenyo fuonni mag ringre dhano magikeyo e alwora. Apisas mag okwach kich manono nek ahinya to e kidieny mar nek makoch odok e bunguno ma Kwa Binzaro mar yango ponono nitiere ringre mamoko mag dhano e liete mofwenyore e bunguno. Malingling mawuok ka okwach kich yango ni nitiere choke dhano modhuro mokere e bunguno ma Kwa Binzaro ka nonro mar obila kod jodak to ofwenyo ni nitiere liete mamoko 3 oko mar bunguno. Kwa nini binadamu afariki asizikwe kama venye binadamu wengine wanazikwa mpaka mwili wake uje uchukuliwe na fisi? Inamaanisha serikali iko wapi? Sasa kama leo fisi atakula mzoga wa mtu, kesho sini watoto wetu ndo watakuwa ndo wanaliwa. Hili si swali zuri kabisa hili. Kama serikali wanaweza kutusaidia historia ya Shakahola tuimalize vizuri Shakahola. Korka korgi jokednera ticho ganda ka hotel negi kod Walid Sketi koro dwaro serikal mondo tim nonro mapiyo mar fwenyo gima dhi nyime e bungu makono kendo ket ler e wi gima timore e bungu no. This is a shame from our Ministry of Interior that we wait until a disaster occurs. That's when we start being reactive instead of being or have been proactive. And information that we have is that hyenas are digging the Kwa Binzaro area, Shakahola 2. Hyenas are eating dead bodies. The exhumation process that was supposed to be done by the government, it is unfortunately that is being done by wild animal. This is this total disrespect of a human being. Wanakijiji wetu pia wako na tabu, manake fisi wakikuja wanakuja kuvamia familia zetu. Kesho ni watoto wetu, kesho ni marafiki zetu, kesho ni ndugu zetu. Giwacho ni oken gima kare karingre dhano monego miluor sanile e maringo go kachamo kendo keyo alwora makono gino magiwacho ni duoko chien nyadhi mar dhano kod ler mar alwora. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Migao mar ita kwe Kipchumba Murkomen Ramoni mane en jalujatan piny Kenya Rigathi Gachagua nyaka koro ndik dhoge ka okwach kich kaluwore kod weche ma Rigathi ogole dhoge ka nitiere piny mar Amerika. Murkomen okoni weche Rigathi e wi Kenya tudruok kod kweth njore mag Al-Shabaab ok nyis kido mar piny Kenya.